Jehova Nyasaye loch. Onge moro madwapimo kodi Nyasaye manitiere. Waseneno loyo mari, waseneno ng'wono mari e dier pabni Nyasaye machadalo. In ema initiere. Nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Baba, nikiwa na wewe Bwana wa Mungu, nikiwa na wewe sijachelewa. Mwambie tukiwa na Yesu huwezi chelewa, huwezi chelewa. Nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe kazi yangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Baba, nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Yesu, nikiwa na wewe ndani Mungu Baba, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe ndani yangu, Inua tu mikono zako mbele za Bwana, mwambie Yesu, kazini mwangu nikiwa nawe Baba, nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Yesu, nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe ndani yangu, Nikiwa na wewe Yesu wangu. sijachelewa. Jehova, hata marafiki wanitoroke, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe ndani yangu, Yesu nikiwa na wewe Yesu sijachelewa. Jehova, hata nitengwe na jamii yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe Baba, sijachelewa. Jioni kama hii unaweza ongea tu na Bwana. Inyise ni Nyasaye gimasifunyo ni kan kodi to pok oleo. Kata lwete teko manade kan kodi, kan kodi pok oleo. Sijachelewa nikiwa na wewe Bwana. Uwepo kwangu Jehova imetosha. Nguvu zako kwangu zimetosha Baba. Wewe ni wa ajabu. Jioni kama hii unaweza ambia tu Baba. Oh, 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 oh. Owinjore ating'i malo Yesu, owinjore, owinjore ating'i malo Yesu, owinjore, Hosana owinjore ating'i malo Yesu, owinjore ating'i malo ba. Eh, eh, eh. Ating'i malo winjore, Owinjore ating'i malo, kawuono owinjore ating'i malo Yesu, owinjore ating'i malo, winjore, owinjore ating'i malo, Kware Yesu inemi winjori ating'i malo, Hosana owinjore aywak e nyimi Baba, owinjore ating'i malo ba. Winjore, Eh, eh, eh. ating'i malo winjore, Owinjore ating'i malo, Hosana ino mani birona kayanda dongo kenda, owinjore ating'i malo, winjore, owinjore ating'i malo, owinjore winjore, Hosana mango ating'i malo, Jehova ng'ama ionge in miromo chunya, owinjore ating'i malo, Winjore, owinjore ating'i malo, owinjore winjore, owinjore Baba ating'i malo, Hosana jalibe mang'ongo ng'ama ionge, owinjore ating'i malo, winjore, owinjore ating'i malo, winjore, Eh, Baba Ating'i malo, owinjore. Ating'i malo, Kawuono owinjore, wadhialo nyingo sana owinjore. Wating'i malo, owinjore. Ting'a ting'a malo, Ating'i malo, Iromo gatinga, owinjore. Iromo Nyasaye. Ating'i malo. Kawuono mondo mitimo Kalvari, oromo chunya Yesu ine miwinjori. Ating'i malo, Owinjore. Owinjore, Ating'i malo, owinjore, owinjore nyakwar Yesu. Ating'i malo. Osana ine miwinjori, kata kawuono Yesu owinjore. Wating'i malo, Owinjore. Owinjore, Ating'i malo, owinjore, owinjore. Owinjore, Ating'i malo. Osana owinjore, wating'i malo sana owinjore. Wadhielo nying babana, Owinjore. Ai Nyasaye mang'o, Ating'i malo, ine miwinjori ba, owinjore. Ine miwinjori ba. Ating'i malo. Kawuono simba nyaka miduo, Nyaka miduo. Osana simba nyaka miduo, Nyaka miduo. Tinana simba nyaka miduo, Nyaka Paulo miduo. yeye simba nyaka miduo, Nyaka miduo. Kawuono simba Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Kawuono simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Kawuono simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Kawuono simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Kapunya e nyaka miduo. Kawuono simba nyaka miduo. An gi Yesu daluor ang'o? An gi Yesu daluor ang'o? Baba e Ngaina mayamo luoro. Sama an gi Yesu daluor ang'o? Kata weche tekna daluor ang'o? Masich odhurona daluor ang'o? Baba e Ngaina mayamo luoro. Sama an gi Yesu daluor ang'o? Kata nyuolo chwang'a ok analuo, kata osiepo ringo te ok analuo. Osana e Ngaina mayamo luoro. Sama an gi Yesu, ka an gi Yesu Kama intie nadwa ni tinga tinga duodi malo mondo iwach ne Yesu. Baba e Ngaina. Unaweza ukasogea tu karibu. An gi Yesu, an gi Yesu, Baba e Ngai, Kata kale masiche an ok analuo, kata kale tembe ok analuo. Baba e Ngaina mayamo luoro. Sama an gi Yesu daluor ang'o? Makata tuoche odonjona ok analuo, makata geno rumona ok analuo. Baba e Ngaina mayamo luoro. Sama an gi Yesu daluor ang'o? Kata paka goya koni gi koni ok analuo, kata dong' kenda an ok analuo. Baba e Ngaina mayamo luoro. Sama an gi Yesu, an gi Yesu lwandana, en e okumbana mageno. Baba e Ngaina, okumba e Ngaina mageno. Omakoleta, omakoleta, en e Ngaina. Owete sama an gi Yesu an ok analuo, sama an gosana na an ok analuo. Osana e Ngaina mayamo luoro. Ka an gi Yesu ok analuo, masiche donge nyima ok analuo. Ok analuo. Baba e Ngaina mayamo luoro. Saman gi Yesu daluoro ang'o? Makata weche tekna ok analuor, makata bura tekna an ok analuor. Osana e Ngaina mayamo luoro. Saman gi Yesu daluoro ang'o? Makata wuothe mach an ok analuor, kata nyono kuthe an ok analuor. Osana e Ngaina mayamo luoro. Saman gi Yesu daluoro ang'o? An gi Yesu, An gi Yesu daluoro ang'o? An gi Yesu, An gi Yesu daluoro ang'o? Baba e Ngaina mayamo luoro. An gi Yesu daluoro ang'o? An gi Yesu daluoro ang'o? Ok analuor. An gi Yesu daluoro ang'o? Baba e Ngai, Baba e Ngaina mayamo luoro. Ok analuor. An gi Yesu daluoro Ok ang'o? analuor gimoro amora. An gi Yesu daluoro Ok ang'o? analuor gimoro amora. An gi Yesu daluoro Osana ang'o? ema kwang'o yawa. Baba e Ngaina mayamo luoro. An gi Yesu Ok daluoro analuor ang'o? gimoro. An gi Yesu daluoro ang'o? Ok analuor. An gi Yesu daluoro ang'o? En e Ngaina. Baba e Ngaina mayamo luoro. An gi Yesu daluoro Ok ang'o? analuor. An gi Yesu daluoro ang'o? Ok analuor. An gi Yesu daluoro ang'o? Baba e Ngaina mayamo luoro. An gi Yesu daluoro ang'o? We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, Unaweza ukasogea tu hapa kiwanjani. pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, We we Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa We zote. Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. We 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 Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Nataka uinue mikono yako juu namna hii tukiabudu Mungu. E, pokea sifa. Pokea sifa. We Baba, We Baba, pokea sifa. Eh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa zote. We Baba, we Inua sauti yako Baba, mwabudu Yesu. We Baba, pokea sifa. Hakuna mwingine aliye kama wewe. We Baba, pokea sifa zote. We Baba, we Baba, Yeah. we Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Hakuna mwingine kama wewe. We Baba, pokea sifa zote. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Hakuna mwingine kama wewe. We Baba, pokea sifa zote. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. We Baba, unaweza mambo yote. We Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Unatoa watu toka chini kwenye mavumbi. Hey Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Unatoa watu toka mavumbini. Hey Baba, pokea sifa zote. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Umetuketisha na wafalme, wafalme. We Baba, pokea sifa We zote. Baba, we Baba, Inua Inua sauti yako kwa Yesu. Pokea sifa. Hata leo Bwana utatenda mengi mengi. E Baba pokea sifa leo. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. Tumeona wengi wakisema unaokoa, tunajua leo utaokoa Baba. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. Tumesikia wengi wakisema wainua, najua leo hapa utainua moja. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. Tumesikia wengi wakisema wabariki, na mimi leo utanibariki Bwana. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. We Baba wangu, we Baba yangu, we Baba pokea sifa zote. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. Tumesikia wengi wakisema waokoa, umekuja leo utaokoa nafsi moja. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. Kama ulivyomtendea na Bartimayo, tunajua leo utatendea moja Baba. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. Kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Kirikala mokilima wendo winjilemba samalami kawuono. Kirikala mokilima winjilemba samalami. Atego kirikala mokiparo ya winjilemba godhiamboni. Kirikala mokipara winjilemba. Hey! Omuga kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Kirikala mokigwedha winjilemba. Jalimbe kirikala mokilima winjilemba samalami. Godhiambo kirikala mokigwedha winjilemba. Kirikala ye kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Kirikala ye kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Kirikala ye kirikala mokigwedha kirikala samalami. Kirikala ye kirikala mokigwedha kirikala samalami. Kirikala Baba kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Nitiere ng'ato mabiro katuo kirikale mokichange. Nitiere ng'ato mabiro katuo kirikale mokichange. Abiro Baba mondi para kirikala mokiwe. Abiro sana mondi para kirikala kirikala yes kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Kirikala mokigwedha winjilemba samalami. Samikalo kiparo kie kirikala mokipara. Samiparo kiparo miere kirikala mokipara. Samikalo kikelo warwo kirikala mokipara. Samikalo kikelo ngima kirikala mokigwedha. Samikalo kiao duri kirikala mokigwedha. Samikalo kiao jela kirikala mokipara. Osana samikalo kirwako chinanga. Hey! Kirikala mokigwedha. Jatelo samikalo kidwoko lamo Kirikala mokigwedha. Jalibe samikalo kidwoko lamo Kirikala mokigwedha. Ratego samikalo kidilo miere Kirikala mokidila. Jatelo samikalo kidilo miere. Kirikala mokidila. Osana samikalo kia ojela. Kirikala mokidila. Oh, kirikala, kirika, kirikala, kirika, kala, kirika, kirikala, kirika, kirikala, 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 kirika, kirikala. Sami biro kiparo miere, kirikala mokipara. Sami biro kiparo udi, kirikala mokipara. Sami biro kiparo udi, kirikala mokipara. Sami biro kikelo mwandu, kirikala mokipara. Sami biro kikelo pesa pesa na kirikala mokipara. Sami biro kia ojela, oh, kirikala mokipara. Sami biro kiparo chuo chuo duto, kirikala mokipara. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Kirikala mokigweda. Tingane duoni malo kabitie. Kirikala, kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Osiepeyo. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Atebo. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Osiepeyo. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Chalimeo. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Chalimeo. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Chamoneo. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Atego. Kirikala mokigweda, winjilemba samalami. Inua mikono yako, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Tinglweti malo moni pamne Yesu maber. Inua mikono yako ukapigie Yesu makofi mazuri. Kane wachako jatich Nyasaye Olum nowacho ni mae ok chokruok mar din. Tulipokuwa tunaanza, mtumishi wa Mungu Olum akasema ya kwamba hii sio mkutano ya dini. Mae marwa kodi. Pamni Yesu lwedo malo malo. Nyasaye mamalo chupo. Tunataka tukaribishe mjakazi wa Mungu wa juu sana. Mondo chako pake kodwa Nyasaye nyadichiel iluongo ni Kefa Koga. Ndiposa akasifu nasi Mungu tena naitwa Kefa Koga. Wachne jabathni biro bedo motielore. Ambia jirani yako itakuwa imesindikizwa. Chak inuone gi malo kok ong'i maber pam wang'e koni biro bedo mondisore. Rudia tena, sipokutazama mpige macho umwambie itakuwa sawa. Koni ni ma kawuono mano wachni kidhi to in chieng' ong'o. Sema leo hii ni shauri yako, ukienda ni shauri yako. Mose gi malo koni ni bihero Yesu. Msalimie na juu muulize wampenda Yesu. Ji adi marwako Koga gi pamo gi sigalagala. Wangapi wanamkaribisha Koga kwa makofi? Pam lweti matek ahinya. Piga makofi kama anakuja. Pam lwedowa. Haleluya. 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 Kunja bathi chino leo. Ambia jirani yako shetani amekwama. Loch ni korwa. Ushindi huu upande wetu. Yesu amechukua ushukani. Amen. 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 Fiwe. Amen. Jiadima mor. Wangapi wana furaha? Kimor to kon ng'ama ni chien ni bimbele kae. Kama unafurahia ambia yule aliye nyuma akasonge mbele. Koni ni biro biro makati dagi. Mwambie utakuja hata ukatae. Nyakwar koga ni hema. Mjukuu wa koga kwenye hema. Iluongo ni biro bedo mondisore kendo motielo. Anasema ya kwamba itakuwa imesinikizwa kwa ndani. Pamne Yesu lwedowa. Pigia Yesu makofi. Hey! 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 Ya Yesu to ber yawa. Jamani, Yesu ni mwema. Osana osebiro. Osana amekuja. Pamne kobiro, pamne pam pam pamne Yesu, pamne Yesu. Pamne Yesu, pamne Yesu, pamne Yesu. Pamne Yesu. Pigia Yesu makofi. Eh! Biro bedo motielore. Biro bedo motielore. Gima Yesu timona. Biro bedo motielore. Biro bedo motielore. Mana wachni. Biro bedo motielore. Kopami. Gima Yesu timona. Biro bedo motielore. Eh, biro bedo mondisore. Eh. Gino ndisore. Kamano. Gima Yesu timona. Biro bedo mondisore. Biro bedo motielore. Biro bedo. Ani wegi kanyo racha. Racha ng'ama timi. Amen. Amina. Fwaye badi kuma intie ne Yesu. Peperusha mikono yako kwa Yesu popote ulipo. Fwa badi asimose ji abich man bathi. Peperusha tu mikono alafu salimie watano walio kando yako. Fwana kama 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 haleluya. Hivi haleluya. Amen. Amina. Adwa ne gona lweti matek ne lona nya chief kanie pa. Nataka ukapigie mwana wa chief makofi akiwa kwenye uwanja. Chokruok ber. Mkutano ni jema. Amen. Amina. Kun ng'ama ni bathi ni katika luwi ni okidwa sudo idhi sudo. Ambia jirani yako hata kama utakichwa kama hutaki kusonga jamani utasonga. Amen. Amina. Ting'na badi malo ne Yesu simba. Inulia Yesu mikono yako. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Amen. Yale. Yeah. Yeah. Tingi badi malo ne Yesu ratego. Yale siyo yaweza Bwana anaweza. Yale siyo yaweza Bwana anaweza. Yale siyo yaweza Bwana anaweza Bwana. Yale siyo yaweza Bwana. Tingi badi malo kumantie. Anaweza. Yale siyo yaweza Bwana anaweza Bwana. Yale siyo yaweza Bwana anaweza. Sema yale nisiyo yaweza Bwana anaweza. Yale nisiyo yaweza Bwana Tingi badi malo. anaweza. Sema yale nisiyo yaweza Bwana anaweza Mungu. Yale nisiyo yaweza Bwana anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza yeah. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza yeah. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza yeah. Anaweza. Tingna badi malo kaintie kumaintie malo kanyo kumaintie tinge badi malo kumaintie. Koni Nyasachwa ni ne minyalo godhiambo. Mondo ni mosiko. Yale siyo yaweza Bwana, anaweza Bwana. Isiyo yaweza Bwana, anaweza. Anaweza Bwana, anaweza. Anaweza Bwana, anaweza. Anaweza Yesu, anaweza. Anaweza Bwana, anaweza. Anaweza Yesu, anaweza. Anaweza Bwana, anaweza. Anaweza Yesu, anaweza. Anaweza Yesu, anaweza. Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe. Inua mikono yako. Nikiwa nawe sijachelewa, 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 nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe Yesu, sijachelewa, nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa. Jamaa kilwe tiji Odi Nyasaye, jamaa kilwe tiji Pima kilwe taya, Jamaa kilwe tiji Tinye bari bari ne satego, jamaa kilwe tiji Bakilwe, jamaa kilwe tiji Odi Nyasaye, jamaa kilwe tiji Pima kilwe taya, Jamaa kilwe tiji Make Odi Nyasaye, jamaa kilwe tiji Nyasaye, Pima kilwe taya, jamaa kilwe tiji Kiriwe yakenda, jamaa kilwe tiji Odi Nyasaye mange Jamaa kilwe tiji Chinye badi bale ne satego, Chinye badi Jamaa kilwe tiji Epinyi dandora, jamaa kilwe tiji Kiriwe yakenda, Jamaa kilwe tiji Godhiambo masani Jamaa kilwe tiji Hey! Jamaa kilwe tiji Usipijo mojwang, jamaa kilwe tiji Kiriwe yakenda Jamaa kilwe tiji Odi Nyasaye, jamaa kilwe tiji Hey! Kilwe O jamaa kilwe tiji Odhiambo masani, jamaa kilwe tiji Kiriwe yakenda ba Jamaa kilwe tiji Nyasaye Jamaa kilwe tiji Jamaa kilwe tiji Usipijo mojwang, jamaa kilwe tiji Kiriwe yakenda Jamaa kilwe tiji Odi Nyasaye Jamaa kilwe tiji Jamaa kilwe tiji Odhiambo masani, jamaa kilwe tiji Kiriwe yakenda ba Jamaa kilwe tiji Nyasaye Odi Nyasaye, jamaa kilwe tiji Chinye badi malo kama kuma nchini Nyasaye maduong'. Adwa winjo kiwuoyo gi Nyasachwa godhiambo ikone ni kiriweya Ukiongea na Mungu na jioni. Dong' ni mosiko manyaka chieng'. Wewe ni wa milele Mungu. Oluori godhiambo Nyasaye ma jaduok geno. Shimo jioni Mungu. Chunywa opaki, chunywa odendi. Ere ng'ama ipimigo Nyasaye marahuma. Ting'a ting'a badi malo kama ne Yesu ratego. Erokamano sana. Wamiduong' moromo kodi. Sisoloya gi dala, dala mar Sayun. Timbe ma pinyni osina. Ting'e badi malo kama ne Yesu ratego. Inua mikono yako jinsi hii kwa Yesu. Kata lweny gerna, kata richo butona, anaweyo ne Yesu e msalaba. Siso, siso loya gi dala, dala mar Sayun. Timbe strings. Weka kwa magoti, kwa magoti, rudisha kwa kiuno, kwa kiuno, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, mikono juu, mikono juu, jiji. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa na tokuiga. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa, toa kwa hewa, weka kwa kichwa, kwa kichwa, weka kwa mabega, kwa mabega, weka kwa tumbo, toa kwa tumbo, weka kwa magoti, kwa magoti, rudisha kwa kiuno, kwa kiuno, uzunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo, mikono juu, mikono juu, jigi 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 jigi, sigala gala. Chomo mane Imana yesalu ngoni. Chomo arunu mane Ushero lopo uodi meri masunga. Ushero lopo uodi meri masunga. Halungo ni kingi baba, halungo ni kingi baba, halungo ni kingi baba. Ukuru amae sona maneno hara, dandora amae sona maneno hara, dandora amae sona maneno hara. Opinje ruo tirumo enosiko, ajoke pinyi tirumo enosiko. Eneno tinga malo e atine, to ene moparo gie kawuono, to ene moparo mondo liete osiepa. Uturuwa Yesu nani atimi, apenjo Yesu nani atimi, dandora Yesu nani atimi, dandora Yesu nani atimi, dandora Yesu nani atimi. Ojali ogola mabo atimi. Tunye bani bo, tunye bani. Were sigala gala. Tunye bani malo. Songa mbele kidogo, kidogo. Songa mbele kidogo, kidogo. Songa mbele kidogo, kidogo. Songa mbele. Wapi mikono juu? Hey hey! Hey hey! Yakano wili gifuno gikimitimo, kano wili gifuno gikimitimo. Ukijiko diambo kana olege. Tinge badi malo. Ukijiko diambo kana olege fulo. Kumoko nengi agineno manaja kuto. Tinge badi malo. Tinge badi. Kumoko nengi agineno manaja kuto. Ruka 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 ruka. Chop. Chop. 1 2 3 4. Tinge badi malo ne Yesu. Hallelujah. Tinge badi malo ne Yesu. Kon ng'ama ni bathi ni gini wabro go nyaka piny ru. Ambia jirani yako kwamba kitu hiki tutapiga mpaka asubuhi. Adwa modho pi matin. Nataka nikunywe maji kidogo. Kapok amodho pi. Na kabla ninywe maji, adwa narwake Mama Lona Chief Nyabolo. Nataka nikaribishe Mama Lona, msichana wa Chief. Mosewero wende mabeyo malich nyowuoyo. Ambaye ameimba nyimbo mzuri sana. Ting'ie badi malo ne Yesu. Inulia Yesu mikono yako. Hapa ni ok ing'e ng'ama wuoyo kuome. Nadhani hutobii na bana mnenea. Ting' badi malo sama arwako Lona nya Chief. Inulia Yesu mikono yako napokaribisha Lona mwana wa Chief. Mondo opakie Nyasaye. Ili asifu Mungu. Mama Nyasaye ogwedhi. Mama, Mungu akubariki. Ting'ie badi kama ne Yesu. Inulia Yesu mikono yako. Kiluoro Nyasaye ting' badi kama. Kama unamheshimu Mungu inua mikono yako. Ji adi moluoro Nyasaye Kefa? Wangapi wamemheshimu Mungu wa Kefa? Haleluya. Haleluya. Ambe Nyasaye na luoro. Hata mimi Mungu huyo namheshimu. Amen. Amina. Ji 10 moko madhi 10 to mi Kefa pi modho kata piyo piyo. Watu 10, 15 wampe Kefa maji pale ya kunywa. Ji adi mohero Kefa? Wangapi wanampenda Kefa? Dakoro ruye gi dasani. Mbona hawamleti dasani? Wadwa ni wapak Nyasaye kendo. Nataka tukamsifu Mungu na baraka. Fwai kama ne Yesu. Fanya hivi kwa Yesu. Kendo ang'eyo Nyasaye mokel kan. Najua huyo Mungu ambaye amemleta hapa. Iluongo ni Nyasaye ambio sirikal. Naitwa Mungu wa ambio sirikal. Fwa kama ne Yesu. Peperusha mikono yako. Haleluya. Haleluya. Abe Nyasaye ogola Migori. Hata mimi Mungu amenitoa kule Migori. Duong' odog ne Yesu. Utukufu ni kwa Yesu. Adwa mana wero wer achiel. Nataka nikawimbe wimbo mmoja. Takelo jatich Nyasaye. Nimkamkaribisha mtumishi. Fwa kama ne Yesu. Peperusha mikono yako kwa Yesu. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amina. Wasigu wuoyo talinga linga to Yesu kedona. Baba kedona. Jirani otedo gweno tana nindo kech to Yesu kedona. Yesu kedona. Weno ukia? Ukia weno kosung'eyo? Haleluya. Duong' odog ne Yesu. Amen. Ting' badi malo kama. Inulia Yesu mikono yako. Amen. Amina. Nikech aneno jok moko ma ok winj dholuo. Manake naona wengine ambao hawasikii Kijaluo. Nyasaye nomiya wer moro mar Kiswahili. Mungu alinipa wimbo mmoja wa Kiswahili. Matuomore, onotuomore mana godheru. Ambaye nachoteka hivi tu na upeo. Nyamara nana kwacho ni an Kiswahili baga. Mwingine anasema kama mimi Kiswahili. Ting'ane badi kama ka Kiswahili bagi. Inua mikono hivi kama Kiswahili kinakusumbua. Mos na ji ariyo adek ni ma ok dhi bagi. Salimia wawili watatu waambie kwamba hii haitanisumbua. Haleluya. Haleluya. Ting'na badi kama. Inulia Yesu mikono yako. Mabor mokalo wiyi. Refu zaidi kushinda kichwa chako. Pok iting'o. Kama hujainua. Jodandora umora manadeni. Wadandora mnanifurahisha. Duong' odog ne Yesu. Utukufu ni kwa Yesu. Jodandora umora manadeni. Wadandora mnanifurahisha. Goye sigalagala. Shangwe na vigelegele. Jodiere ka momakore gi unu kuyo nang'o ya jowadwa. Hapo katikati mmejishikilia kwa nini? Owadwa morwako jampa ma maruni. Fwana kama. Yangu leo jampa ya maruni. Bas papiye ber. Peperusha hivyo, wenda ni mwema. Haleluya. Haleluya. Wadwa pako Nyasaye nyadichiel. Tunataka kumsifu Mungu mara To tena. katika teka ni pap. Tukimaliza tu hivi. Takelo Kefa. Nakaribisha Kefa. Mondo wadendie Nyasaye nyiseche. Ili tukamwabudu Mungu wa miungu. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Samone Kefa dando Nyasaye. Kefa atakapokuwa naabudu Mungu. Naneno ka mine moko oseloko tanga. Niliona wanawake wengine wabadilisha tanga. Ka giparo kuma Nyasaye ogologie. Kumbuka mahali Mungu amewatoa. Haleluya. Haleluya. Amina otami goyo. Amina amekushinda kusema. Sekawer. Ting' badi malo kama. Peperusha mikono yako jinsi hii. Ting' badi malo kama. Inua mikono yako jinsi hii. Ji adi mohero chokruogni? Wangapi wanapenda mkutano huu? Adieri? Kon jabati kone ni ma day one. Kiny sa 10 e wang'e. Kesho saa 10 kamili. Kiny wabed ka gi nyaminwa Phoebe Moses. Tutakuwa hapa dada yetu Phoebe Moses. Mano dhi, mano Phoebe oseneno. Hiyo Phoebe ameenda. Koro chokruogni duong' kod wadu ni chokruogni duong'. Huwa jirani yako mkutano huu ni kubwa. Kapok akelo jatich Nyasaye. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu. Kefa chung' batha ka. Kefa simama hapa kando yangu. Adwa ni wagwedh pawni ka wachako. Nataka tukabariki uwanja huu tunapoanza. Nyamera moro aneno ko omino dhoge macho ni gwedho pap. Wadwa tiyo ne Nyasaye. Tunataka kumtumikia Mungu. Mane mabiro yawo ni yo. Hiyo ndio itakufungulia njia. Ona amina. Sema amina. Kineno ng'ama ok dwa timo mano. Ukiona yule ambaye atakufanya hivi. En weya weya. Yeye muache tu. Obro neno ka nyithindi dhi skul e yor hono. Ataona tunakuwa kienda shuleni kwa miujiza. To en magi odong' e dhoot. Na yeye wakabaki mlangoni. To sirikal ma wan go sani ni. Na sirikal ambayo tunayo na sasa. Ka ok imako osiep gi Nyasaye. Usiposhika urafiki na Mungu. Otek. Kata amba dwa golo. Hata mimi nataka kutoa. Koro wakelo pesa ka. Tunaleta hapa pesa. Masayo gwedhigo. Kila ambacho Mungu amekubariki. Mondo chokruogni wayawa yanga. Ili uwanja huu tumkutu. Ting badi malo kama. Inua mikono yako. Bas aneno ka ji mor sirikal. Naona watu wamefurahia serikali. Jodandora mor. Wadandora wamefurahia. Magi jomok sechi. Hawa ni watu ambao hawabembelezi. Pesa si hoja. Pesa si hoja. Amen. Amina. Kefa in maluongi mondo ipak Nyasaye mondo wagwedh tich Nyasaye. Ibiro abira nyaka jochien kocha tikelo ka. Mnakuja mpaka wale wa nyuma mmeleta hapa. Kefa wer to an anasomo network ni. Kefa anaimba, mimi nikisoma network yako. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Yesu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Iketa kete wiye ka. Nyasaye ogwedhu seche te. Wuono Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Yesu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Yesu ogwedho anyuola maru. Nyasaye ogwedhu. Simba ogwedho anyuola maru. Nyasaye ogwedhu. Yesu ogwedhi tij lwetu. Nyasaye ogwedhu. Kata ogwedhi tij lwetu. Nyasaye ogwedhu. Yesu ogwedhi kata owadu. Nyasaye ogwedhu. Kata ogwedhi kata owadu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Yesu. Nyasaye ogwedhu. Yesu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Simba ogwedhi kamudakie. Nyasaye ogwedhu. Yesu ogwedhi koth oguchu. Nyasaye ogwedhu. Kata ogwedhi koth oguchu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Simba ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Yesu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Tinge badi malo. Mikono juu. Hey hey. Mikono. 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 Igala igala. Pukaneni Yesu. Simba pukaneni Rabi. Pile pili kedona. Obugayo pile pili lochona. Sama wasika neno chongora. Atego siba neno loyoge. Iseti gotunga malo. Ochepa ise wiro yage momanye. Tinge badi malo na yeto. Nyaka chien. Nyaka chien. Nyaka chien. Nyaka chien wadhi. Winde. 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 Mikono juu yao. Nakupa nani? Abiro yalo ng'amo miyi ngima. Nimekuja kuhubiri yule ambaye amekupa uzima. Omiyo kapod ngima to wach ne Jehova ni kae pod ihera. Ndiposa kama bado uko hai, ambia Jehova bado unanipenda. Mane Yesu abaraba. Piga Yesu makofi. Emomiyo wan wadwa yalo ayala mangima. Ndiposa tunataka kuhubiri yule hai. Ok wadwa yalo Yesu. Hatutaki kuhubiri Yesu. Miuse pi gi anointing oil. Ambao wanauza maji na mafuta. Wadwa yalo ma ng'ato kawo gi yie. Tunataka kuhubiri yule mtu anapokea kwa imani. Ka yie otami to wayie ni dhi ng'iewo pi. Kama imani imekushinda tumekukubalia enda ukanunue maji. Kendo ka yie otami wayie ni dhi ng'iewo anointing oil. Hata kama imani imekushinda tumekuruhusu enda ukanunue mafuta. Wadwa yalo yie ma Yesu nokelo e Kalvari. Tunataka kuhubiri imani ambayo Yesu alileta Kalvari. En yie mamanyo gimotho e liel. Hiyo ndio imani ambayo inatafuta kile kimekufa kwa kaburi. Moduok kilo maber mangima. Ndiposa kikalileta kiwe hai. Ah, Yesu yalo berna. Ah, Yesu kuhubiri ni chema kwangu. Jodandora fuo kama ne Yesu. Jodandora funga hivi kwa Yesu. Isaya Kamos koro wachni. Isaya wa Amosi anasema. Isaya Kamos koro. Isaya mwana wa Amosi anasema. Owacho ni roho mar Jehova ni kuoma. Anatabiri akisema roho ya Mungu iko juu yangu. Omera magino Wachne wach maber. Sema habari njema. Jandoro pok awinjo wachne wach maber. Sikia, sema habari njema. Roho mar Nyasaye ni kuoma. Roho ya Mungu iko juu yangu. Osewira mondo aland wach maber. Amenipaka nikaeneza habari njema. Kendo mondo akwe chuny jomodhier. Tena niwatulize wale fukara. Towacho niya. Tena anasema ni mondo jomomaki agonygi. Tena wale ambao wameshikwa nikawaweka huru. Kasekonyogi to gibedo thuolo. Nikiwaweka huru wanakuwa huru. Gima nokelo Yesu mondo ogol ji e jela mar Satan. Kilicholeta Yesu aleta atoe watu kwa jela ya Shetani. Mondo ogol ji e jela Satan. Ndiposa leo watoe watu kwa gereza ya Shetani. Awacho ni bede bede mos ibedo kara. Nasema tulia, usiwe na haraka. Kwa sababu ni wenzetu. Jothurwage. Wenzetu hawa. Thothgi injili kobidi. Wengi wao wanapigwa na injili. Thothgi injili kobidi. Wengi wao wanashtuliwa na injili. De josiasa moro mokia Nyasaye. Ingekuwa mwanasiasa ambaye hamjui Mungu, David ka nikonyo ji gi 50-50. Angekuwa hapa kwamba anapea watu 50-50. To dineno kaka mon ne nokadho tayalo gi utwe suke nungone makata sindano notho modong' sitre. Hawa wanawake wanaopita ninapohubiri, unaona jinsi wamefunga leso kwenye kiuno yao. Dineno ka mon orito 50-50 nyaka saa aboro otieno. Unaona wanasubiri 50-50 hadi usiku. Yie mondo irich injili, injili duoko. Na watakataa injili, injili jawabu. Wach ni injili duoko. Sema injili jawabu. Wach ni injili duoko. Sema injili jawabu. Muma wacho niya. Agano inasema Roho mar Jehova ni kuoma. Roho wa Bwana yu ndani yangu. Osewira mondo awach ni jomomaki ogony. Amenitia mafuta niseme walio gerezani wamefunguliwa. Satan nokampen gi jela mok negi wang'. Shetani alikampeni na jela isiyoonwa kwa macho. Kweri gi jela ma Shimo la Tewa kata ma Industrial Area. Tunaye jela ya Shimo la Tewa ama Industrial Area. Jela ma Industrial Area ji osedhiye to dok. Jela Industrial Area watu wameenda na wakarejea. Kata Dandora. Hata hapa Dandora wan gi joma timbegi richo makomaki. Kuna watu tabia maovu wakinaposhikwa to kata owuothe mitaka. Hata anapotembea kwenye mtaa to pod onyalo sungore ni jela simba yawuoyi. Anaweza karinga kisema kwamba jela ni nyumba ndogo ya vijana. Kendo timo gima mayieng loko chune. Tena kufanya mtaa maovu haimlazimishi. Ogombo mondo otim gima lich mondo odok inda ocham oganda manono. Anatamani kutenda maovu arejee Industrial Area akule marago ya bure. Jela no en ok awuo kuome. Hiyo gereza sinenei. En Satan moko kampen kode. Ye shetani hakuileta. En nyalo wuok gi title deed. Unaweza tolewa na cheti ya ardhi. Ka wuoru nigi pesa inyalo wuok inda. Kama babako na hela unaweza toka inda. Nitie nyaka jela ma Kodiaga. Kuna jela ya Kodiaga. Owadu nyalo goli gi payslip. Ndugu yako anaweza kutoa na payslip. To nitie jela ma Satan okampen go. Na kuna gereza shetani alifanya nao kampeni. En onge ng'ama nyalo goli gi logbook ma mitoka. Hakuna atakaye kutoa na logbook ya gari. En ema ndiko wuo kuom. Yeye ndiye agano inanenea. Kendo Johana kane e chul mar Fatimo. Yohana akiwa kule Fatimo. To Johana oywak koneno ka winyo moro ywak. Yohana akalia akiona ndege imelia. To winyo nowacho ni lit ne jomodak e piny. Na hiyo ndege inasema ni uchungu kwa wanaoishi duniani. Lit ne jomodak e piny. Ni uchungu kwa wanaoishi duniani. Mak gini maber. Shikilia hiyo kitu vyema. Lit ne jomodak e piny. Ni uchungu kwa wanaoishi ardhini. Nikech Satan ma jaango wete. Kwa maana shetani ambaye ni muongo. Kama ndugu tuweri gomera. Kama bado zimeshawachana nayo. Ting'o Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Satan ma jaango wete. Shetani ambaye ni muongo. Ywak ni lit ne jomodak e piny. Analia ni uchungu kwa wanaoishi duniani. Lit ne jomodak e piny. Ni uchungu kwa wanaoishi duniani. Nikech jaango wete. Kwa maana yule kuunganisha mandugu. Olor gi mirima mager. Ameshuka na sura kubwa. Ne Johana nene kolor olor gi jela. Yohana anamwona anashuka na gereza. Satan olor gi jela e lwete. Shetani ameshirejea na gereza mikononi. Ma wach mochuno mondo wayal. Hii ndio neno inatulazimisha tuhubiri. Mondo wawach ni dhood jela inyalo yaw miwuogi. Ili tunene lango la gereza lafunguliwa na utoke. Jela ma Satan nokampen go Yesu ema goli. Gereza ma Shetani kampeni ni Yesu anaweza kakutoa. Jela nokia kata in mirembo. Hiyo gereza ijui urembo wako. Kata ni iwuotho e Dandora. Hata kama unatembea pa Dandora. Kiwuotho no dendi swing te. Ukitembea una swing swing. Yawuoyi magombo ni umgi ma umgi wuok loya. Vijana wadogo ambao wamechasha toka kwenye pua yao. Koneno kikadho to wacho ni in gi bonga point. Watu unapita na kuita bonga point. point. Wanasema Mungu alikupa kama tilo bado ni mengi. Wananena hivyo lakini hawachuko kwenye gereza. Kwa maana kuna msichana mrembo lakini mchawi wa macho. Mchawi wa macho umemkufuata hadi Nairobi. Akitazama titi ya mwenzio ambaye ni jirani. Inakatika itoe uzao. Hiyo ni gereza tuliko baraza la chifu. Tumeleta naye watu kwenye gereza. Jioni utamuona. Gereza ijui usomi wako. Inua mikono juu kwa Yesu. Sema inawezekana jioni. Gereza maximum pain. Yakanyaga chini max. Andiko statement one by one. Na nakili statement kila moja. Ili nguvu ya uwezo wa injili ikutane na mtu kwenye kiwanja. Inua mikono juu kwa Yesu. Nguvu kuu ya injili itakutana na mtu hadharani. Na nena kwa mtu amekumbata mtu tu kwenye gereza. Gereza juu baba yako anaendesha gari. Hey, Max. Max. Gereza juu yule baba yake anaendesha gari. Gereza. Haijui hata kama baba ndugu yako ni boss. Haijui kama ndugu yako ni boss. Gereza haijui mama yako kuna ploti. Haijui landlord. Nimeona landlord ni mwembamba kama kamba. Na tena nani amenenepa. Tena shetani ameweka kipata kodi ya nyumba. Unasikia landlord ako na saratani ya damu. Tena landlord hawezi lala kwenye ploti yake. Na tena tanalala hadi ya nyambe. Hiyo ni gereza. Haijui landlord. Nitabidi hata watu kwenye gereza. Inua mikono juu kwa Yesu. Unasikia Siguta. Tuko na dandora hadi Jumapili. Milango la jana inabaki upweke. Hadi tuone kile Yesu Nazareti anatenda. Ikikushinda kupokea shauri yako. Kwa maana gereza ijui urembo wako. Unaweza ishi kwa mama kinapata miaka 10. Na gereza imeshuku na tumbo yako. Imekata uzai mtoto pale. Mtoto ulitoka na ukweli na uhai. Na yule unazaa pale. Umechoshwa na matusi. Jioni. Jioni. Kuna mtu anatoa tu kwenye gereza. Gereza ichotakuwa ni mwanaume mnono. Hata kama unajisifu na ndio unabeba chuma. Eti unapotembea umeng'aa. Ati umebeba chuma. Chuma imefunga kiuno kifua yako hadi unakaa mama. Hata kama umebeba chuma unaweza piga watu. Huwezi piga hatma. Unaweza piga chuma na kuna mtu na inhela. Nitabeta tu kwenye gereza jioni. Jioni patoka kwenye gereza. Sema haleluya. Wenzetu songeni mbele. Wewe uliye nyuma piga step usonge mbele. Na Yesu unapokea tunarejea nayo kwako. Wacha na mtu majivuno ambaye anaringa hapo nyuma. Unaringa na wewe ni yatima huna wazazi. Na bado una majivuno. Na cheti unafaa kusana na boma yenu. Shetani ameweka chini ya sanduku. Osunguri olu. Ati nahubiri mtu anaringa olu. To arrest marete nguru chokeko. Na arrest arrest kuna miezi 9. Injili ni wala ngohodhiambo. Injili nataka nini jioni? Injili okudwar jasunga. Injili nataka kama jivuno. Injili dwaro ng'ama wacho ni ruoth kare nena. Inataka unasema mfalme niona. Nataka kare kare para sama ji oweya. Umenikumbuka watoto wameniacha. Nataka kare pod hero sama ji ojwang'a. Umenipenda watoto wamenijiaki. Nataka kare pok ijwang'a kaka ji osejwang'a. Bado yani hata watoto wameniacha. Iwinjo? Wasikia? Adwa ni rangi jela midwa kedo go godhiambo ni. Nataka utazame gereza mbona pigana na jioni. Kendo kogik iwuok e jela to iwuok kendi. Ikitimia kutoka kwenye gereza utatoka peke yako. To kama injili keyalo to injili okadho yorma. Wenzetu injili inapohubiriwa imepita mzaha. Nikech wan gi wach matami chamo rech misetedo. Kuna neno na kusumbua huwezi kula samaki ambao umepika. Wan gi wach mamiyo pi wang' jogi kund bando misetedo. Kuna neno na toa machozi na ingia kwenye unga ambao tayari umepika ugali. Nitie wach matamo dichuo gi chiege nende e dufe mane ging'iewo. Kuna neno na sumbua wa mwanamume na mwanamke ambao kwenye duka ambao walinunua. Wan gi wach mamine notol kod dewo kiwang'i. Kuna neno na unaona kama na kujinyonga kwa macho yako. Ikiwacho ni gima lit ni chuny ng'ato en emong'eyo. Kwa nasema tu bado tu kwa watu yeye anajua. Kata jirani ok nyal ng'eyo ne. Jirani yako aweza kaijua. Ng'ato nyalo neno ka law oromi. Kwanza umechoshwa na mavazi. To rito gotieno nindo tabi. Ikifika usiku huwezi lala. Oh, akone utero kamano. Oh, nashukuru Bwana. Wakelo ng'ato godhiambo. Tumeleta mtu jioni. Nyasaye maratego. Mungu ambaye ni hodari. Nyasaye onindo, nyamundu ma konindo. Mungu ambaye ni Joseph mwana konindo. Nyasaye maratego. Mungu hodari. Awinje kane pawne. Na mimi kwenye uga. Kendo ng'ato biro wuok e jela. Mtoto kwenye gereza. Onego wuok e jela godhiambo. Unasema kwenye gereza jioni. Kata obed e jela. Hata iwe gereza. Apako Yesu Ruoth. Haleluya. Nikech wan gi jela. Kwa maana kuna gereza. Wan gi jela. Kuna gereza. Ijaber ni nyakwama. Wewe ni mrembo sana mtu kwa mama. Ijaber ni. Wewe ni mrembo. To jachien odage ni kasani mar ayo odi oromo. Lakini shetani toka kutoka ukifika. Iyama kata ok orimbi. Unaenda hata bila kufukuzwa. Iyame we pes chama. Uende uache pesa ya chama. E jela no. Hiyo gereza. Enomiyo hapi rach. Ndio maana hali yako ni mbaya. Kikende dichuo ma. Ukioleka hapa. Idago higni ariyo inwang'o ni jakuo. Unaishi miaka kidogo unapata ni mwizi. Kichako ikendo ma. Ukioleka hapa tena. Idago higni ariyo inwang'o ni jajuok. Baada ya miaka miwili unapata ni mchawi. Nyocha chiew otieno modwa deye e kitanda. Ameamka usiku karibu kunywa kwenye kitanda. Kichako ikendo ma. Ukioleka hapa tena. Inwang'o ni mer malai pien. Unapata na lewa zaidi. Kichako ikendo ma. Ukioleka tena. Inwang'o ni chai mayanyi mariw gi meru. Anakutoa kuunganisha na mama yako. Obiro kelo jago jela. Nitaka kuwa tu kwenye gereza. Nataka umako telo nyime. Nataka kuendelea mbele. Ting lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono juu kwa Yesu. Wach ni Ruoth lima godhiambo. Sema Bwana nizuru jioni. Nyasacha lima godhiambo. Mungu nizuru jioni. Awacho ni adier adier. Nakwambia ukweli ukweli. Paw ni ok ibi wuok e nono ka in serious. Yule utatoka bure bure. Paw ni ok ibi wuok ka in gi yie. Hautatoka kwa kiwanja kama una imani. Kata obed e jela. Hata iwe gereza. Mar jochiende mag tho. Ya mapepo wa kifo. En tho manonego meru ok ineno. Ni kifo iliyo mama yako hukumuona. En tho manonego wuoru ok ineno. Iliyo baba yako hukumuona. En tho moweteni ma jopesa olalgo. Iliyo ndugu zako wenye pesa. Dala wuodo okunda. Wamenyebaki ukia. Pod inyiero nikech idak e od apanga. Bado unacheza unaishi kwa nyumba ya kupanga. Pod imor nikech ineno TV. Unaweza choka mbona uko unaona runinga. To kaka dalau. Na vitu ya kwenye. Pi wang'i dhi chwer kama ne meru onindo. Unaanza kulia mali mama yako aliusiku. Anyuola odong' yanyi. Uko imesalenda kushukana. Ka giwinjo gimarach matimi to ginyiero. Wakisikia kibanda kutandikiwa unacheka. Ai mano ok dwar ayoma. Yeye hutaki mzaha. Dwaro ng'ama wacho ni wuo. Nataka unasema Bwana. E anyuola mawuok. Kwa ukoo nimetoka. An onge ng'ama mako bada. Sina mtu anakushika mikono. Nikech anyuola mor. Ukoo ina furaha. Anyuola mor ka tich okethore ne chuori. Wanafuraha kama kazi imerudi kwa mumeo. Anyuola ber e burial arrangement. Ukoo ni wema kwa kupanga mazishi. Anyuola ber sama itho. Ni wazee wakati umeaga. Anyuola ber sama iteri dala. Wazee wanapelekwa nyumbani. Anyuola ber sama pamba nie dhogi. Wazee wanapelekwa kwenye midomo. Anyuola ber. Wana furaha. Sama watoto Wakati wameshindwa kujenga nyumba. Anyuola ber. Uko na furaha. Sama piny chami. Wakati uko na kushinda. Gige nidwa some dhi Amerka. Mfuko na kusoma na Marekani. Onge anyuola masolo. Hakuna kwa anatoa pesa. Abiro yalo ng'ama ok chal ka anyuola. Nitaambia sifanana na ukoo. Abiro yalo ng'ama ok chal ka anyuola. Nitaambia sifanana na ukoo. Abiro yalo Yesu ja maendeleo. Abiro Yesu maendeleo. Abiro yalo nyalo biro. Tabia na uwezo kuja. Abiro yalo ono. Tabia ni uchi. Niliweza. Aliyoyalo jabiro. Tumekuajia. Inua mikono juu kwa Yesu. Mafuta tunasikia nguvu. Rais yangu mkongo kanyaga anga. Macho yangu naona mtu. Unajua nalimuona. Wanasema mwana kondoo anakuja. Anatoa ulinzi wa ulimwengu. Watu wanakucheka. Yesu anakucheka. Jirani anakudharau. Yesu anakupenda. Bwana amesema kuweka jiji. Yesu anakutoa. Inua mikono kwa Yesu. Unasikia? Unasikia? Wayalo jela. Nahubiri jela. Wawuyo jela. Ya kuhusu jela. Okodeure. Haijalishi. Emjela machalo nade. Aina gani? Seche moko. Wakati mwingine. Wasikuse maki. Wamekupata. Okidwar ni ber. Hakuna uzuri. Okidwar ni ber. Hawataki uzuri. Isewuotho kodgi. Walitembea na wewe. Maber onge. Hakuna kizuri. Wakelo Yesu. Yesu. Isaya wacho. Anasema. Nyasaye. Mungu. E jakom. Ndio E rit polo. Kendo yalo. Lakini seche moko. Iwinjo. Okolewe. En masira. Okowinjore. Seche moko. Anyuola oselawi. Giwacho niya. Gima ber onge. Gichwalo lwetgi. Iwinjo. Wakelo Yesu. Wakelo Yesu. Wakelo Yesu. Wakelo Yesu. Wakelo Yesu. Ena mogolo ji e jela. Iluonge Yesu. Iwinjo. Nae Yesu. Ng'ato mako. Pok oluonge wasigu. Nae Yesu. Yesu. Iwinjo. Jela. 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 Yesu. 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 Watego. Biro jela. Biro jela. Kutoka gereza. Iwinjo. Unasikia? Jeremia wacho niya. Jeremia anasema kwamba asegonyo tonde duto e lweti. Nimetoa zote kwa mikono yako. Osegonyo tonde duto e lweti. Ametoa kama zote kwa mikono yako. Koro in thuolo. Uko huru sasa. Koro in thuolo. Uko huru. Iwinjo. Sikia. Yesu jaber. Yesu mzuri. Chieng' moro nochoka. Mwingine akanichukua. Kasani wa Nairobi. Kama tuko Nairobi. Nabiro Nairobi gi lweta. Kuja na mikono mtupu. Nawuotho e jela. Natembea kwa gereza. Kuonde mawuothe. Watu ukitembea. Akaw mana gige ji. Kwa watu. Iwinjo. Sikia. Yesu jaber. Mzuri. Iwinjo. Sikia. Yesu jaber. Iluonge Hosana. Iluonge konde mula. Yesu Jeremia. Yesu Isaya. Obiro goli e jela. Yesu. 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 Iwinjo. Sikia. Gima dhano ok nyal. Kila binadamu haiwezi. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Ratego jagol ji e jela. Hujaleta watu kwenye gereza. Kata obed jend dalau. Iwe gereza ya boma yenu. Iwuok e anyuola mana machiegni. Umetoka kwenye ukoo umepagawa. Anyuola ma jaduong' ma ok dwa neno success mar dalau. Ukome mzee fulani atakuona kama kunanawiri. Iwuok e anyuola ma ka ng'ato dok ir dala gi sanduk. Unaotoka kwenye ukoo kuna sanduku wana furaha. Wan gi ng'ama wuok e anyuola. Tuna mtoto kwenye ukoo ma kidok dala gi lwete nono. Ukirejea nyumbani kwa mikono mitupu. Mano miyo jomoko yang'o kono macham. Inafanya wengine wakule kuku. Kichidok ka piny uradi. Kwa maana umeenda kama umepagawa. Mano jela. Hiyo ni gereza. To nitie Yesu. Na kuna Yesu. Kata obed jajuok madalau manosiemi. Iwe ni mchawi kuja ni kunyoshia mikono. Ne gisieme gi chuori kiduogo Nairobi. Walikunyoshia mikono mwa kurejea Nairobi. Ma sama nodonjo Nairobi tich mar misara okethore. Ulipoingia Nairobi kazi ya msari ikaharibika. Nyaka ne a dala ka jaduong' moro osiemi. Tangu utoke nyumbani kama umenyoshia mikono mzee. Tich olal e lweti. Heri ya kazi imepotea. Mano jela maonge gima golo. Hiyo ni gereza kuna tunatoa. Kata obed jend lweny. Hata iwe ni gereza ya vita. Mar dhoch. Ya kupigana. Maniwuok e famili madayo gi kwaro. Ulitoka kwenye familia manyanya na babu. Nolonyore duk ka yiechore lew. Walibaki tu wakipigana. Iwuok e dala yamo. Umetoka kwa boma ya pepo. Mano onge manyasi matieko. Hakuna manyasi na maliza. Kata nogole ni pangala. Hata ulitupwa chini. Iyanyi ne nyathi malaya. Unaitwa mtoto wa malaya. In Nairobi tikie Nairobi kia wuoru. Huko Nairobi jua wazazi wako. Nitie Nyasaye Jefta. Kuna Mungu wa Jefta. Nyasaye maloko nyingi ji. Unabadilisha jina ya watu. Ujalo loko nyingi. Anaweza badilisha jina yako. Inua mikono juu kwa Simba na Kondoo. Yesu umetoka kwenye gereza. Kila binadamu hawezi. Yesu anaweza. Yote ndio mko pamoja. Hata ukidanganya amani mtaunganika. Yote ndio mmeunganika. Usijalishwe na mwenzio. Au kutoka kwao. Kwenye uga usiku. Mtu anasema Yesu. Mimi ndo na matusi. Yesu. Yesu. Mimi niko na aibu. Yesu. Yesu. Mimi ndo nimesalia nyuma. Yesu. Yesu. Mimi ndo nimesukuma maji. Nihubiri wa Kalvari. Wako mjangu. Nihubiri neno moja nimefunuliwa. Lango limefunguliwa gereza. Nimefunguliwa na nini? Nimefunguliwa na damu. Damu gani? Damu ya Yesu. Yesu Kalvari. Ikawezekana. Hiyo litawezekana. Bila maneno Najaribu na waganga. Wakapata ukweli. Bila tunahubiri. Bila hekima. Wamepata ukweli. Anabadilisha historia. Anabadilisha historia. Anabadilisha jina watu. Anapanguza machozi. Yesu. Mikono. Kuanguka. Yesu atoroki. Watu wakiacha. Rabia watu. Inua mikono juu kwa Yesu. Walio nyuma toka kule nyuma. Napiga gumzo na watu toka kwenye mkutano. Ondoke na kwa nyuma yako. Wanapiga gumzo saa hizi. Bado na meno unaweza cheka. Uende kwenye mochari. Utawapata na kwenye pesa wanaishi Runda. Hawana amani na baba umeacha. Bado ukiwa hai. Sema Bwana unataka kunirehemu. Leo hii tuko kwenye Pasaka. Kama wewe una furaha, kesho utakula kuku. Tuna mtu ambaye ameshika ulimwengu. Anabeba mikono anaruka kwenye kama kuna pamba. Kama uko hai unaona. Unaongea na watoto wako. Useme Yesu. Usitende kwenye aibu. Isaya anamuona. Wa Kalvari huyo. Saa imetimia. Macho inaona meja. Simba wa lango la Yuda. Chukua Edom. Alfa na Omega. Mwanzo tena mwisho. Inawezekana. Tabita isiwezekana. Anaitwa miujiza. Yesu loya. Anatoka kauli. Anaitwa Yesu miujiza. Sioni. Inua mikono juu kwa Yesu. Sema unapozuru watu ni zuru. Mpaka unazuru watu ni pia ni zuru. Unapozuru watu zuru kwetu. Sema mfalme zuru boma yetu. Unapozuru watu zuru boma yetu. Yesu Mungu shujaa. Yesu leo. Nasanya watu chini. Nasanya watu wenye taka. Wala sio kwa na jina. Max Mungu mwatengeneza. Watakulisalia nyuma. Wanena na mbele kwa uko naona. Jioni umenafaa kuzuru mtu. Anasema baba kuna mtu. Wakalvari amebeba Golgotha. Amebeba msalaba. Amebeba msalaba wa Kalvari. Ametoka kwenye mali ya hukumu. Kabla kwenye ukoo wa Gabata. Alipiga sadaka sura kikaribika. Yesu ni kama ng'ombe ya bucha. Ng'ombe ameharibika. Akasalisha Petro mwana wa Jona. Petro asema na Kimeharibika. Ayalo ngama kayunigo. Na mbili namba ukiwa naye. Ibiruwega juola. Utasaulisha ukoo. Ayalo ngama kayunigo. Na mbili ukiwa naye. Yakachopiriwe jirani. Hadi watu wa ujirani. Yesu jaruweji. Yesu anasaulisha watu. Uruwenu Petro kajona. Akasaulisha Petro mwana wa Jona. Kichidende oriboe. Kwa maana vile kimeharibika. Sasa kuchalo kwa moja. Ndani kama ng'ombe ya bucha. Okao msalaba. Alibeba msalaba. Msalaba pe. Msalaba ni mzito. Okibo Golgotha. Analenga Golgotha. Yesu. Yesu. Msalaba utingango. Msalaba imebeba nini? Utingo japera chekena. Yule baadhi ya kwenye ndoa. Msalaba utingango. Msalaba imebeba nini? Mama koichtuo. Kila mama iskaribe inatoka. Msalaba utingango. Msalaba imebeba nini? Akobodere. Unatamani kujinyonga. Msalaba utingango. Msalaba imebeba nini? Sala mudongchia. Yule amesalia nyuma. Msalaba pek. Msalaba ni mzito. Yesu tingo. Yesu amebeba. Kawan. Yesu tingo. Yesu anabeba. Yesu tingo. Yesu anabeba. Wachini Yesu tingo. Sema Yesu anabeba. Wachini Yesu tingo. Sema Yesu anabeba. Hata kama sana juu. Ubi tingo ni hata kubebea. Tingo ni hata kubebea. Ubi tingo hata kubebea. Imenuta mjina la utingo. Yesu ndio atakukubeba. Yesu ndio tingo ni. Yesu atakubebea. Atakubeba tingo ni. Unaenda kubebea. Ukubali tu Yesu. Nirebelegie kuwa tuna imani. Atakuwa tingo. Unalia anabeba. Podo ngima. Bado yu hai. Podo ngimulum. Bado yu hai mulum. Tingo msalaba. Alibeba msalaba. Wayahudi. Wayahudi. Omako Simoni Jakurene. Wakashika Simoni wana Kurene. Ndokoji Yesu. Hawamsaidia Yesu. Tingo msalaba. Beba msalaba. Simoni Jakurene. Simoni mwana Kurene. Ilineji mari Yesu. Kwa lineage ya Yesu. Noukia nyolano. Alikuwa kwenye hiyo ukoo. Tinenejo Yahudi. Inamaanisha watu wa Yahudi. Nendwa na nyola. Walitaka mtu wa ukoo. Okonye Yesu tingo pe. Asaidia Yesu kubeba uzito. Anyula kano utingo. Ukoo ilipobeba. Anyula biko manok. Ilienda no kidogo. Anyula walo pe. Akaangusha chini. Usipeja weji. Warafiki wacha watu. Usipeja rikiji. Warafiki utoroka watu. Kinani jakudiji. Kinani za kusengenya. Anyula jaweji. Ukoo itakuacha. Chochama nyaluwe. Wachama watakuacha. Agi nyaluwe. Wanaweza kukuacha. Jirani nyaluwe kodi. Nana transfer kidogo na wewe. Yaka jitundu mnyuliko. Anatuzaliwa nao. Yalo kodi. Wanaweza choka nao. Yalo yato. Anahubiri moto. Yalo yato. Anahubiri moto. Yako kao. Udani alichukua. Imayulo. Leo kwenye acha. Yalo kao. Imajirani wewe. Ile jirani ameacha. Yalo kao. Anaweza chukua. Ngoja maana ya Yesu. Ndio mikono tu kwa Yesu. Timani ya Yesu. Ndio mikono tu kwa Yesu. Kwa sababu tayari. Udani amekuwa tayari. Olunye tena kwa kuachilika. Watoto karibu sasa. Olunye tena kwa kuachilika. Watoto karibu. Atakula nyama na tena kutoka nenda watoto. Tena maoneka. Kuna nguvu hapo. Timani ya Yesu. Ndio mikono juu kwa Yesu. Timani ya Yesu. Ndio mikono juu kwa Yesu. Timani ya Yesu. Goda mukibiro mbele. Piga tu ukikuja mbele. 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 Bia mbele. Kuja tu mbele. Kawa kawa ile. Chukua tu imani. Nyasaye nitie. Mungu wako yuko. Na bado utinge. Yule alikubeba tumboni. No mimi ni mero. Alijua kutumia mamako. Due chochiko. Miaka 6. No mimi ni mero. Akakuwa kutumia mamako. Due chochiko. Miezi 9. Jalongei. Huyo anakutambua. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Kapok pinyo bet. Kama haijakuwa dunia. No sengei. Yeye alikutambua. Awuyo ni kumje chwe. Hata kwa yule muumbaji. Munge kakare moringo. Hata jinsi damu inakimbia. Awuyo ni kumje chwe. Kwa muumbaji. Ujambo yeye kume. Sioni mimi kwako. Unyalo dugo awi lwetu. Kuta heri kwa mioyo yako. Kata nyola na olalo. Hata kama kuona ni kukataa. Kinyiri ni kichini shukuru. Na kuchoka unaenda shuleni. Tukicho tabore. Bila kuna kazi. Kinyiri ni kichini kidiploma. Na kuchoka una diploma. Kitaku ni kikeba ukosoma. Yenga yenga kuruja soma. Tu Yesu ni utingo. Lakini Yesu anabeba. Jalok sigana. Yule komenda TV. Jalok historia. Tuna historia. Ulio wako. Oh, atabadiliza. Yeah. Yo imani tu. Wachilia haleluya. Haleluya. Ulingo teko maduang. Sikia nguvu kubwa. Tingwe na Yesu. Osha mikono kwa Yesu. Tingwe malaria. Osha mikono miwili. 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 Ye chaiji kuno. Oh, toka tukweni pale. Tingwe malaria. Osha mikono miwili. Tingwe malaria. Osha mikono miwili. Tingwe Yesu. Oh, osha mikono miwili. Iko wachonea. Ona inaeleza. Na tuiye kichune. Tunaamini kwa roho yake. Paulo gelewe. Nataja na kinywa. Tirese. Anarehemiwa. Nyaki huo. Nyakiuo. Nyakiuo kidogo. Ongea na ndimi. Nyakiye kichuni. Muamini na roho yako. Ni Yesu nyamo. Yesu anaweza. Nyakiye. Uamini. Ni yeye monyamo. Yeye anaweza. Kaionge. Kama kuna imani. Tono onge. Kuna miujiza. Kaiyinje. Kama kuna imani. Yesu. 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 Andora. Andora. Yesu. Yesu. Andora. Andora. Yesu. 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 Ita Yesu. Malo. Inua mikono. Yesu. Ita Yesu. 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 Andora. Andora. Yesu. Yesu. Andora. Andora. Yesu. Yesu. Andora. Andora. Yesu. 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 Ita Yesu. Inua timalo na Yesu. Mikono kwa Yesu. Inua timalo. Inua mikono kwa Yesu. Inua timalo. Inua mikono kwa Yesu. Inua timalo na Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Inua timalo. Inua mikono kwa Yesu. Klop kacha. Shuka chini. Klop kacha maki mayalo na Yesu. Shuka chini. Inua timalo na Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Inua timalo na Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Peko sedo. Nguvu imeingia. Peko sedo. Nguvu imeingia. Inua timalo. Inua mikono. Yesu. Yesu ndio huyo. Peko doja. Huyo mwenye nguvu. Inua kodi. Anaingia na wewe. Yoshia data. Mapepo yote. Yoshia data. Mapepo yote. Yoshia data. Mapepo yote. Yoshia data. Mapepo yote. Serena. Serena. Inua timalo na Yesu. Inua mikono kwa Yesu pale. Inua mikono kwa Yesu pale. Inua timalo. Inua mikono. Inua mikono. Makijale, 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 makijale. Rekababa, shakarababa. Rekababa, tingo timalo na Yesu. Mikono kwa Yesu. Tingo timalo na Yesu. Mikono kwa Yesu. Rekababa. Mikono Yesu. Rekababa. Mikono Yesu. Come out, come out. Ondoka pia. Come out, come out. Jesus. Come out. Ondoka, ondoka. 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 Come out. In the name of Jesus. Come out. Ondoka, ondoka. Come out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Toka, toka, toka. Toka, toka, wewe. Toka, toka, wewe. In the name of Jesus. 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 Come on, come on, come on. In the name of Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. In the mighty name of the Lord Jesus. Kiyie ni Yesu ngima to song mbele nyadichiel. Ukiamini Yesu yu hai, songa mbele mara nyingine. Koro adwa lamo ne ji te matuo. Nataka kuombea wale ambao wanaugua ugonjwa. Gi joma nikod pek mayore yore. Wale wako na uzito tofauti tofauti. Gima lit ni chunyi ng'eyo. Kile ambao ni Mungu wewe unajua. Malit matek ni michomogo Yesu. Kile ngumu na uchungu unalenga nayo Yesu. Chori achora wadwa lamo Nyasaye maduong'. Songa mbele, tutaomba Mungu mkuu. Wadwa lamo kuri jachwech. Tutaomba yule muumbaji. Ere joma wacho ni an. Watu wanasema mimi huyu. An ayie ni Ruoth nyalo. Naamini kwamba Yesu uweza. Joma wuoyo kamano ting' lwetgi malo. Wale wanaongea nyosha mikono miwili. Adwa ni mondo iyie gi chunyi. Nataka uamini kwa roho yako. Kae to iwuoyo gi lewi e lela. Alafu unataja na kinywa hadharani. Iwach ni Yesu ngima. Useme ya kwamba Yesu yu hai. Ting' lweti malo. Nyosha mikono juu. Ok adwa ni ng'i jawadu. Sitaki uangalie jirani. Ok adwa ni ng'i jawadu. Sitaki uangalie jirani. Ng'ato loso yie ni owuon. Kila mtu anatengeneza imani yake mwenyewe. Ng'ato loso yie ni owuon. Tengeneza imani yako wewe mwenyewe. Ng'ato loso yie ni owuon. Mtu atengeneza imani yake mwenyewe. Ng'ama ing'iyo bathino. Yule ambaye ni jirani yako. En be en gi chandruok morome. Uko na uzito ambayo imemchosha. Mondo ni Yesu tiekne. Nataka Yesu ndiye mmalizie. Muonyo sunga ni kogik e Injili. Wacha kiburi zako kupita kwa Injili. Yie ma wuoyo godhiambo. Imani ambayo unaongea naye na usiku. Gitimo ni gimoro. Utatenda kitu kwa maisha yako. Pasaka ni korumo. Pasaka hiyo katika kumfika. Aneno kendo gineno. Naona unanena ushuhuda. Mar loch mar Yesu. Ya ushindi ya Yesu. Koro yie yie. Sasa amini tu hadharani. Duto nyalo ne ng'ama oyie. Yote yawezekana kwa yule ameamini. Ting' lweti malo ne Ruoth. Nyosha mikono kwa mfalme. Adwa winjo ka ng'ato ka ng'ato lero. Kusikia kila mmoja akiomba. Ng'ato ka ng'ato nyaka lem. Kila mmoja lazima aombe. Ng'ato ka ng'ato nyaka lem. Kila mmoja lazima aombe. Adwa winjo ka pap wuoyo. Sasa kama uwanja inanena. Chak lemo. Anza kuongea. We ng'iyo nyawadu. Angalia jirani. Wuo kendo iwuon. Ongea na Mungu wako. Wuo gi jachwechni. Ongea na yule alikuumba. Wuo gi ng'ama osekonyi. Ongea na yule amekutengeneza. Dikoro ionge. Haungekuwa wa leo. Jomoko dikoro osetho. Wengine wangekuwa wamekufa. Ng'wono maduong' mar Nyasaye. Neema kuu ya Yesu Kristo. Momiyo ngima kawuono. Kufanya kuna uhai leo. Adwa ni wuo kode. Nataka unene na yeye mwenyewe. Dikoro isetho e ajali. Ungekuwa umekuwa kwenye ajali. Dine idhi osiptal ok iduogo. Nenda hospitali haungerudi. Jomoko nodak e ward. Wengine watu wangeishi kwenye wodi. Onge ng'ama nong'eyo. Kuna yule waliwatambua. Ni nyalo wuok e ward kingima. Unaweza toka kwa wodi kama kuna uhai. Jomoko ne nigi tuoche. Wengine walikuwa na maradhi. Manotamo osiptal. Walishinda hospitalini. Joma nene wuoro awuora ni momiyo pod engima. Walikuwa wanashangaa kwani kuna uhai. Adwa winjo ka ng'ato ka ng'ato lemo. Kusikia kila mmoja akiongea. Ting' lweti malo ne Ruoth. Nyosha mikono kwa Yesu. Iwach ni Yesu. Adwari e ngimana. Nakutoa kwa maisha yangu. Yesu. Yesu. Adwari e ngimana. Kwa maisha yangu. Ma Nyasaye maduong'. Wewe ni Mungu mkuu. Nataka wuoth e pap. Rabi wuoth e pap. Rabi wuoth e pap. Rabi wuoth e pap. En gi teko. Obiro nyalo. Kawi kati tuo. Ting' lweti malo maber. Kati tuo tichango. Kata jachien osesandi ni ok inwang' tich. Inwang'o tich ka. Wayalo jakel gik maonge. Yesu ja Nazareth. Kata hapi nolal. Hapi ne ka. Wechandri gi weche ma ji osewacho kuomi. Mawuoyo go dhano. Iwinjo. Gin ema giwacho. Yesu pok owacho. Yesu kowuoyo. Winjo madongo koko. Wayalo Yesu. Wengine wanapona hivi leo, wengine wanapona na kuambia, wengine wanapona na waambia. Watumishi wa Mungu wakuje. Yesu Kristo. Mimi nakutana na Yesu. Nasema leo nakutana na Yesu. Mtu kama huyo Yesu mikono juu. Kuja hapa mbele. Nasema mimi nakutana na Yesu maishani mwangu. Nasema leo nakutana na Yesu. Kuja. Na mwenye. Kuja tu haraka haraka. Kuja very fast. Kuja tu. Sema tu leo nakutana na Yesu. Leo nachukua mfalme. Leo namchukua. Nakutana na yeye hadharani. Leo nakutana na Yesu. Leo nakutana na Yesu. Kuja tu leo nakutana na Yesu. Nachukua Yesu. Namchukua. Nani huyu kuja haraka? Kuja tu kwa watu. Kuja kwa watu. Kuna neema. Kuna mlango ya neema. Nachukua Yesu leo. Kuja usibaki. Kuja utembee na Yesu. Utaribu hivi. Huyo dada kuja tu. Songa tu, songa tu. Nataka mkuwe active. Nani na Yesu? Kuja tu chukue Yesu. Huyo mtoto ambao kana. Huyo mtoto huyo wa green huyo. Aingie ndani. Yesu. Nasema kwa Yesu. Nasema tena chukue Yesu. Namchukua. Nachukua Yesu. Kuja tu haraka. Songa mbele hapa. Kuja tu haraka. Kuja haraka. Kuja haraka. Nzuri. Mungu muweza. Kuja tu mbele. Sasa chomea tatu. Songa tu mbele. Sasa msingire hao watu watumishi. Watumishi wa Mungu wako nyuma. Watachukua Yesu akuje mbele. Watumishi wa Mungu wako nyuma. Kuja mbele. Kuja tu mbele. Songa mbele mchukue Yesu. Songa tu mbele. Yes. Hallelujah. Nyosha mikono kwa Yesu mfalme. Mkutano yote nyosha mikono. Mkutano yote shika mkono. Mkutano yote mkono juu. Nyosha mkono kwa Yesu. Hao wanakutana na Yesu. Maana umesimama. Anataka kusema mtu akamini rohoni. Ataka na kinywa anarehemiwa. Nyosha mikono juu. Nyosha miwili kwa Yesu. Anataka kusema mtu akikubali na roho yake na akataja na kinywa. Leo ulikubali Yesu. Mtu akiwa kwa mfalme Yesu. Ameumbwa kipya. Yale yote imeenda. Leo hii unachukua Yesu. Lango la gena ibaki. Wewe wa shetani tena. Wewe ni wa Yesu. Hauna hukumu tena. Umeingia kwa maisha. Sasa umetoka kwa kifo. Umeingia kwa azima. Amini na useme Yesu. Niokoe mimi mwenye dhambi. Nataka uombe na mimi. Utanataja kwa kinywa. Useme Yesu niokoe. Yesu niokoe mimi mwenye dhambi. Kuchukua koga. Nataka worship pale. Yes. Yes. Nikiwa na Yesu sitachelewa. Nikiwa na Yesu sitachelewa. Kadiri nikiwa na Yesu sitachelewa. Nikiwa na Yesu sitachelewa. Mkutano nyosha mikono kwa Yesu. Sijachelewa nikiwa nawe. Oh Yesu. Oh Yesu. Sijachelewa. Sijachelewa nikiwa nawe. Sijachelewa nikiwa nawe, sijachelewa, sijachelewa nikiwa nawe, sijachelewa nikiwa nawe, sijachelewa nikiwa nawe, nikiwa na Yesu utachelewa kama sijachelewa nikiwa nawe, sijachelewa nikiwa nawe, nikiwa nawe, sijachelewa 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 nikiwa nawe, sijachelewa. Nyosha mikono kwa Yesu. Nyosha mikono kwa Yesu. Nyosha mikono. Nyosha mikono tukaombea wenzetu. Anza kusema Yesu ni Yesu kecha. Yesu ni rehema. Wacha Yesu kecha. Yesu kecha. Yesu kecha ngimana. Yesu ni rehema. Yesu kecha ngimana. Yesu ni rehema. Ruth kecha. Mungu ni rehema. Ruth mara namuni. Nyosha mikono na kuombea. Ruth mara teko. Mungu mwenye nguvu. Choko mtendo tukaona mwana yote. Mikono yote tunyoshe mikono zetu. Wacha ni Ruth mara teko. Kecha ngimana kawuono ni. Aseye na jaricho. Inemiketa kare. Kawuono ni okan mar jachien kendo. Erokamano kuom waro chunya. Ting lweti mara mondo alemni. Nyosha mikono nikuombee. Erembi Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Erembi Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Erembi Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuom teko mar remo. Kwa nguvu mtakatifu. Michwe Kalvari. Umetika Kalvari. Erokamano kuom puodho Kalvari. Asante kwa kutakasa Kalvari. Erokamano kuom keto gi kare. Asante kwa weka dhahiri. Erokamano kuom reso. Asante kwa rehema. Ng'ama iwaro iwaro. Yule ambaye umeokoa umeokoa. Ng'ama ikecho ikecho. Yule ambaye umerehemu umerehemu. Ng'ama ikonyo ikonyo. Yule ambaye umemsaidia umemsaidia. Ng'ama ichango isechango. Yule ambaye umemponya umemponya. Ng'ama ipimo na maber isetimo. Yule ambaye umemfanyia mzuri umemfanyia. Ok in dhano mondo iriambi. Wewe si binadamu sio Mungu. Ka ng'ato oyie gi chunye. Mtu akamini kwa roho yake. Mulo kod dhoge to rese. Taja na kinywa na rehema. Pamo ne Yesu Ruoth. Piga Yesu makofi. Pamo ne Yesu Ruoth. Piga Yesu makofi. Iwinjo chunye chunye. Unasikia simama. Chokruogni ni ka nyaka Jumapili. Hii mkate iko hapa hadi Jumapili. Nyakwar koka ikri nya chief wadwa go gi ure ure mar pako. Tunataka kusindikiza na ure ure wa sifa. Chokruogni ni ka nyaka Jumapili. Hii mkutano iko hapa hadi Jumapili. Kaw namba na ka in around ka in kod dwaro ma inyalo dwaro nyaka odi. Kaw namba na. Chukua namba ya bishop. Kama kuna mahitaji tunakuja mpaka kwako, chukua namba yake. Wabiro biro molamni odi. Tutakuja hadi tutakuombea mpaka kwako. Yes. Kaw namba na. Chukua namba yangu. Wabiro biro nyaka odi. Sisi tutakuja hadi kwako. Wan ok wasungre. Sisi haturingi. Apako Yesu. Msifu Yesu. Amen. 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 Wabiro donjo katibet mane mbero. Hata kama unakaa chini. Amen. Amen. Ma wawuok kodi mwapuonjre kodi Nyasaye. Mpaka tukae na wewe tufundishe neno la Mungu. Bende waonge goni, waonge ni ng'ama ok gol sadaka mang'eny ok walim, to ng'ama golo mang'eny walimo. Hatuna ya kwamba mwenye atoa sadaka mingi tunakuja na mwenye tu hatukuji. Sisi Nyime Nyasaye ji romre. Mbele ya Mungu watu wote wanatoshana wote. Pamo ne Yesu ja Nazareti. Piga Yesu wa Nazareti. Omiyo wabiro kanyo mwawuok kodi mwakonyi. Tutakuja hapo tuongee na wewe tukusaidie. Pamo ne Yesu. Piga Yesu mfalme. Ng'ama koro loro live. Sasa wachana na live sasa. Loro live. Sasa wachana na live sasa. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Koro live. Sasa wachana na live. Awacho niya. Sasa anasema kwamba yie mondo wagweli. Amini na ukubali tukuje kwako. Makosa ne kanye kaje nabii moting'o wach maber olimo odi tajuoke to limo ute jomoko ka. Makosa iko gani kama mtumishi wa Mungu amekuja kwako na wengine wanaenda kwa waganga? Mier mane limo gi jonabi en mier monyuole ruodhi. Boma ambao wanabii walikuwa wanatembelea ndio wakazaa wafalme. Pamene Yesu Ruoth. Piga Yesu mfalme. Idhi penj kata dagu moro motie dala mane wuotho gi Nyasaye chon biro nyisi niya mier mane ok dwar ni jotich Nyasaye odonjie emonyuole jokuoge gi jokong'o. Enda uulize hata nyanya mwingine atakwambia wale ambao walifukuza watumishi wa Mungu wamezaa wale wezi na wanyakunywa pombe. To mier mane donje gi jo yal wach Nyasaye Nyasaye moting'o muma marateng. Na pale walikuwa wanaingia na watumishi wa Mungu na agano nyeusi. Kata ne gin mier mane nitie ute lum moyiech, kawuono dhi ng'eny, ibiro yudo mabati makalado. Hata wale ambao walikuwa fakara wako na zile nyumba ya nyasi, leo uone utakuwa na mabati nzuri ya kalado. Mondo jonabi mag Nyasaye olimi kata ionge chai mimadho. Kubali watumishi wa Mungu wakuje kwako hata kama una chai mtu anaweza kunywa. Gidonjo to ka chai onge to ka giwuok to giwe chai kanyo. Wanaingia lakini hakuna chai, wakitoka chai wanaacha pale. Pamene Yesu ja Nazareth. Piga Yesu Nazareti. Ibiro neno ng'wono Nyasaye. Wataona neema ya Mungu. Miyo kaw nambana. Chukua namba ya mchungaji. 0792 0792 917 917 218 218. Pamene Yesu ja Nazareth. Piga Yesu Nazareti. Namba no kigoyo. Hiyo namba ukipiga, wabiro nyisi nyaka kama waleme phase 5 e hall, social hall mar jokanyo kache mwaleme iye kanyo. Nitakwambia pale phase 5 kwa ile hall ya kanyo tunaabudu hapo. Kidonjo kanyo tibiro yudo bana gi e dhoot mondik ni Community Healing and Transformation Church. Utapata hapo CHTCC pale. Wachna ber. Sema amina. Bi mondo wapuonje Nyasaye miwuothogo. Kuja tukufundishe neno ambalo tunatembea naye. Pamene Yesu jaber. Piga Yesu mkombozi. Kapok kik idhi kawo kwang'e ni in ng'ani. Kabla tujaenda usiende kama hatujajua wewe ni nani. Joma owargi. Walokole hawa. Kapok watieko. Kabla hatujamaliza. To wadwa pako Nyasaye. Tunataka kusifu Mungu. To kapok wapako Nyasaye. Na kabla hatujasifu Mungu. Wadwa gone Nyasaye erokamano mogik kod golo chiwo. Tunataka kushukuru Mungu kufikia kutoa matoleo. Mano be wach mabiro puonje pawni. Hiyo ndio neno nitafundisha kwa hii uga. Kech wan ok wan din Barangeti. Sisi sio dhehebu ya Barangeti. Oracha winja uru ne. Oracha mnisikize kwanza. Ok wan din Barangeti. Sio dhehebu ya Kibarangeti. Opak Yesu. Amina. Wapuonjo ji lamo gi Nyasaye mitiyone momuomo kodi. Tunafundisha watu maombi na Mungu ambao unatumikia alafu utapenya na wewe. Sasa. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Nyaka nyingi kikao. Lazima uchukue majina. Kik iwuo kaka ok ang'eyo kuma iaye. Usitoke kabla sijajua unatoka wapi. Ting'uru mano Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. Kanisa wachna amen. Kanisa sema amina. Ing'e gimomiyo misungu oloyo jarateng'. Je, unajua kwa nini mzungu ameshinda mweusi? Misungu en mana misungu kaka in, misungu denyo, misungu dhi e cho, misungu nyiero, misungu be nindo mochiw kaka in. Mzungu anafanya kila kitu ambao unafanya, anasikia njaa, anaenda hajani, kila kitu anafanya. Piene rachar to in owadgi Lwanda Magere otengo ma wang'e otimo yier machalo waya. Mano e pogruok. Ngozi yake ni nyeupe lakini wewe ni mweusi, wewe umekauka kukauka kuku. To kama misungu loyiko. Lakini kile mzungu anakushinda naye. Misungu nyuola nyathini to kapod nyathi ongwero to puonjo nyathino kaka nyathino bedo sponsor mar ng'ato. Anazaa tu mtoto lakini bado kali kama bado ni mdogo anafundisha jina kwa sponsor ya mtu. Inyalo yudo nyathi ma ja klas 2 ochung' konyo jaduong' muti Kenya ka. Mtoto wa darasa la pili anasaidia mkongwe mwingine hapa Kenya. To in problem ma wan go emomiyo emoyalo muma. Na shida ambayo tuko tunahubiri agano. Winjauru ne. Mnisikize kwanza. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Joka biwinja. Wale wa nyuma wanasikiza. Jodo mago mbaka ka biwinja. Wale wa gumzo wanasikiza kweli. Kiwinja to fane Yesu. Nipungie kwa Yesu. Problem ma wan go. Shida ambayo tuko nayo. In inyuola nyathini picha kopuonjo nyathi kaka bedo jakwecho. Nyathi kwecho makata dhi dalau. Tiduogo iyudo kokwecho mochiem. Okwecho gi dhi duka niya. Mama nyoje yien dawa to wacho ni igajwa gi suka inyuch koduogo to biro gaji. Mtoto anaomba unamfundisha, hata ukienda mahali unakuja naye kwa jirani, mama nyoje yien dawa ugaji wa masukari ndio kwa nini kesho. Ariambo koso kariambo. Tunasema ukweli. Kuru msingi ne magumo dwa golowa. Sasa hiyo msingi tunataka kutoa. Apako Yesu. Bwana asifiwe. Kichiwo golo ng'ato kucho. Kutoa inatoa mtu kwa kuomba omba. Jachien mar dhier nyalo miyo nyaka nyithindo moko onego chai chai. Oh, hiyo fukara ya hiyo mapepo fukara itatoa wale watu na kudharau. E nyim Nyasaye tamri ni ok initho kithier. Mbele ya Mungu kataa hautakufa ufukara. Ng'ama winjo wachno wachna amen. Sema amina. Wach ni dalawa nyaka dhiye ka ngima kogwedha. Kwa lazima niende nikihali kama nimebarikiwa. Onge makosa ka Nyasaye odumi to midonjo go dala mane ji ok donje gi gari. Hakuna makosa tena na gari ambayo watu wengi hawakuingia nayo. Onge makosa ka Nyasaye omiyo sikuma miuso no emiyude pesa minyiewo migero go mabati. Hakuna makosa kama hiyo sikuma upate pesa ujenge nayo mabati. Pauni wabiro iko nyaka dhier. Hapa yote tunahusika hadi ufakara. Nyaka idog dala ukogwedhi. Lazima uende kwenu ukabarikiwa katika jina la Yesu. Jochiende mamiyo Jidok dala kod kube mopangi wi Bukenya mondik ni malo malo. Mapepo ambao watu wanaenda na vibuyu juu ya Bukenya imeandikwa juu juu. Ji penjo ni mutwe kube mang'eny go mutwe kube mang'eny obiro go ni mano min Obama. Ati huyo amefanya vibuyu malo malo, huyo ni mama ya Mumanyi. Onego idogi ka gipenji ni mabati mopangi gi idhi gero godo. Lazima uende wakuulize hizi mabasi mingi wanataka kujenga nayo nyumba ya nani. Mano nyalore kuom lamo gi chiwo. Yawezekana kwa maombi na matoleo. Choko kwa jina amen. Sema amina. Iseiwa dhi momiyo pesa donjo e lweti to pesa lal. Wewe umeumilia kwa nini pesa inaingia kwako na inatoweka? Nikech kia Nyasaye igo nyikia Nyasaye ma mwandu nigogo kambi emomiyo nyaka jajuok madalau kokawo pesani motero pesani kajuoga in Nairobi to apiyudo Ugenya. Hujui Mungu kwa sababu hata mganga ya kwenu akichukua pesa yako huko hapa, lakini heri yako ibaki Ugenya. Ibiro tha golo pesa ne ji kaka ne thoro golo pesa no. Koka Nyasaye bi ionge go. Ibiro golo pesa nyaka ne dayo mar fuok mar jajuok dalau ne dhi nyiewo sukari. Ok nong'iewo sukari ndi akweri. Obiro dhi go kajuoke to wach ni nyar jokumolo no. Minago sasi othagre gi chwere nyaka wuogi. Wewe tutoa tu pesa holela holela, huyo mganga atakupatia dawa akasema kwamba wewe utakufa na ufakara hadi ukufe. Koko wada mi migogo rach ka thagore to chuore be thagore to weteni konyi to gikonyo nyaka chuori. Binti ni mbaya kama anafadhaika na mandugu zako wanakusaidia hadi bwana yako. Wachna dagi nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Wachna haleluya. Haleluya. Miliel kutimre dalu ji inuri kuom weteni otieno ante chuora otimo nang'o chuora otimo nang'o an chuora chiemo kanyo. Bataka ikiwa kwenu tena chuora hata anakula wapi? Bwanangu leo anakula wapi? Koka churi biro gi wuoche madongo mar Abdul. Bwanako anakuja na viatu kubwa ya Abdul. Obuga ng'ama owe nyaka yier yier opong'o tike to da ochielo dhoge gi yier to kata orumo dake to ok ochielo gi sing'enge. Kifaru amezingira midomo yake na manyoya, lakini kwake hata hajazingira na kitu. Wachna dagi daka Nyasaye gwedha. Mungu akubariki. Wachna amen. Migogo ber mako dhi dalagi to kata ok osomo to gombo kisungu matin. Where's the problem? Binti nzuri hata kama akienda kwao anasema kisungu kizuri kidogo. Where's the problem? Wachna amen. Amen. Kanisa wachna amen. Amen. Wachna Nyasaye nyaka gwedha. Nasema Mungu anibariki. Kendo wachni ok atho bedo mangima nyaka Nyasaye gwedha. Atho bedo mangima nyaka Nyasaye gwedha. Ting'o mana Yesu. Sasa mikono kwa Yesu mfalme. Mano nyalore paoni. Inawezekana kwa hii uga. Paoni wabiro tiyo ne Nyasaye gi mwandu. Hii uga tutafanyia Mungu na mali. To wabiro ywak tikonyo ji. Na tutalia na watu tutasaidika. Adwaro joma siro chokruogni. Nataka wale ambao wanahimiza hii mkutano. Chokruok wachna amen. Sema amina. Adwaro joma chung' gi chokruogni. Nataka wale wanasikubali wanasimama na hii mkutano. Mamiya siling 200, mamiya siling 300, mamiya siling 500. 500, 1000, 200, 200, 500, 300. Iwinjo? Wasikia? Gima ng'ato chiwo mayawne dhoot. Kila ambao mtu anatoa anamfungulia milango. Apako Yesu. Msifu Yesu. Kendo ineno? Unasikia? Nyasaye kidwa ni mondo akoni malo to puonjri ga ni kichiwo tichiwo gima in iwinjo ka inyi. Nataka ujue kwamba ukitoa kitu, toa kitu ambayo inakufinya. Apenji. Nakuuliza. Chuo mang'iyagi. Mbona wewe mnaniangalia? Kae michiwo teknie to malaya timiyo pesa kosegoni ai WhatsApp. Hapa ni utaki kutoa, lakini malaya akishakwambia hai kwa WhatsApp unatoa pesa. Choko kwa jina amen. Sema amen. Choko kwa jina amen. Amen. Kinyuti mana Yesu. Nyosha mikono kwa Yesu. Ere jochir moko miya ka joma nigi siling 100 joma nigi siling 50 kelo nataka. Wapi wako na wajasiri wako na 500, 250. Leta kwa mchungaji upate baraka. Kel pio pio pio. Leta kwa haraka sana. Gima Nyasaye oketo ni kel. Kile ambacho Mungu amekuwekea wewe leta. Kele kele nying Yesu. Nyasaye mondo gwedhi. Unaona hawa mama? Amen. Amen. Mami loko ala Nyasaye mondo gwedhi. Mungu akubariki. Nyasaye mondo gwedhi. Mungu akubariki. Nyasaye mondo gwedhi. Mungu akubariki. Ma, bia. Asante sana. Kao gima in gi lweti no kel kadwa. Leta tu kile uko nayo. Nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Nying Yesu. Agwedhi nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kele kele gima Nyasaye oketo lweti. Katika jina la Yesu. Matati golo gimoro. Tota tu leta tu. Kaka namba na. Chukua namba yangu. Duong' odog ne Simba. Utukufu kwa Simba. Kele kele gima Nyasaye oketo lweti. Leta tu kile Mungu amekuwekea. Amen. Amen. Yes, ket namba na. Weka namba ya mchungaji hapo. Jowadwa war kayeki. Wale ambao waliokoka wako wapi? Jowadwa ma yalo negi kayeki. Wale ambao tulihubiria wako wapi? Jowadwa ma war ka Nyasaye. Chiwoka bokela kela. Nyasaye gwedhi. Mungu akubariki Mungu sana. nokelo pesa. Tukamana na Duong' odog ne Simba. Utukufu kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Jowadwa ma war kayeki. Wale ambao waliokoka wako wapi? Joma kapok idhi. Kama hujaenda. Biro ne kutaka. Katika jina la Yesu. Wow, God bless your daughter. Olume. Olume, weka namba ya mchungaji. Jowadwa moro kaeki. Yes. Jadolo. Mkuhani. Nyasaye Japolo. Opake Yesu. Bwana asifiwe. Ere jowadwa mokawo Yesu kairo. Wale ambao walichukua Yesu. Biuru kalam no mogik. Kalruka muombe. Biuru kalam no mogik. Jowadwa mokawo Yesu ka biuru ka. Biuru kalam no mogik. Biuru kalam no mogik. Hallelujah. Yes. Biuru ka choro kalam. Lweti kalam ne jogi. Nyosha mkono tuombee hawa watu. Ruodhwa onge ng'ama biro iri ka ok in mimiyo biro iri. Mungu wetu hakuna kule anakuja kwako kama wewe ndio hujafanya. Achiwo oganda ni e lweti Ruoth. Nimekabidhi umati huu kwa mikono yako. Badi matek. Mikono yako ile ya nguvu makelo warruok ya kuleta wokovu osemakogi. Imewakamata tayari. Nyingi yud duong'. Jina lako lipate utukufu. Jatich Nyasaye singo to kawna nying jowadwa gi onego adong'. Mtumishi wa Mungu chukua hawa jina yao. Dina kama jotich Nyasaye ka ochung'. Hadi namba ya simu pale. Very fast mondo iyud time madok e ot. Endeni pale. Kendo king'ama dwaro wuoth gi Nyasaye dier. Kama unataka kutembea na Mungu. To kik ichiw wrong number. Na usiweke namba ya namba. simu ya mtumishi. Ok wan wajambazi. Sisi si wajambazi. Mondo imiwa wrong number. Utupatie namba mbaya. Ket namba dier ng'ama orado gi Yesu chiwo namba ne Yule amekutana na Yesu, weka namba yako kamili. Kata mimi mari chuori. Hata kama ni bwanako. Tiwacho ni wuon Omolo nadhi choko to wara kiyudo simu moro kanyo mano simu Yes. pastor. Baba Omolo ukipata namba nyingine ni ya pastor. Okay. Kata ka in gi chiwo idwa ni keti 0792 0792 917 917 218. 218. Nyasaye maratego. Mungu wa nguvu. Ki wadonjo kasa machon. Kesho tunaingia hapa mapema. Kendo nyachifni Nyasaye ogolo mana Migori. Mimi Mungu amenitoa Migori. Kaachiel kod Kefa. Pamoja na Kefa. Wadwa neno Nyasaye pauni. Tunataka kuona Mungu kwenye uga. Jood Andora dong wayie ni waneno Nyasaye pauni. Watu wa Andora situone Mungu kwa hiyo uga. Chokruok wacho amen. Semeni amen. Nyachifu kitieke gi wer moro manok mathin. Eh. Mana matin kinyi kane wer chuny wer. Ma chunye chak kigolo sani pande mondi. Amen. Tibadi kama ni Yesu. Amen. Jodima mor godhiambo. Jodima mor godhiambo. Wadwa pako Nyasaye mana matin. Kaeto Nyasaye. Amen. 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 Ine mwandu na mupandi ine mwandu. Mano wer mana wero 2011. Yesu ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Yesu ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Oh oh. Kwa loti kinewela mwandu na. Ine mwandu na mupandi ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Yesu ine mwandu na. Bida ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Ine mwandu na mupandi ine mwandu na. Ine mwandu na mupandi ine mwandu na. Yesu ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Yesu ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Ine mwandu na mupandi ine mwandu na. Ine mwandu na mupandi ine mwandu na. Yesu ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Yesu ine mwandu na. Baba ine mwandu na. Ine kipona mayeye ine kipona. Ine kipona mayeye ine kipona. Yesu ine kipona. Baba ine kipona. Yesu ine kipona. Baba ine kipona. Ine kipona mayeye ine kipona. Ine kipona mayeye ine kipona. Yesu ine kipona. Baba ine kipona. Yesu ine kipona. Baba ine kipona. Ine wendo na malima ine wendo na. Ine wendo na malima ine wendo na. Yesu ine wendo na. Mungu ine wendo na. Yesu ine wendo na. Baba ine wendo na. Ine wendo na. Ine wendo na malima ine wendo na. Yesu ine wendo na. Ine wendo na. Yesu ine wendo na. Baba ine wendo na. Ine sirika marita ine sirika. Ine sirika marita ine sirika. Baba ine sirika. Yesu ine sirika. Yesu ine sirika. Ine sirika marita. Ine sirika marita ine sirika. Ine sirika marita ine inasirika, Yesu inasirika, Baba inasirika, Yesu inasirika, Baba inasirika. Yes,